Oyaore Nyakoramogi kendo machiegni e ng'endo weche okinyi ma kawuono en mor mar yudo thuolo mar twak achiel kachiel kod achiel kuom okil kamaloka madito e pacho kae kendo jatelo mosebedo ka kedo ratiro mag oganda e pacho kae. Aloso kuom okil kamaloka Mheshimiwa Millie Odhiambo, ung'e ka Amilo Gesa Gesa Nyar Suba, jaod bura ma Suba South machiegni e Lolwe TV. Mheshimiwa Suba, pole, jaod bura ma Suba North machiegni e Lolwe TV. Erokamano. Yes. Ang'eno ma e thuolo mokwongo ma ibiro e Lolwe TV, inyalo kawo thuolo ni mar moso oganda maneni sani. En adieri ma e okang' mokwongo machopo Lolwe TV. Yes. Omiya mor ahinya ni nukawo kinde ma uinvita. Yiena mondo amos nyikwara mogi ni oyawore uru. To gi jo Suba bende yiena mondo amos ni Geza ino. Yes. Mano dho Suba. Mano dho Geza Suba. Iluoko ni Geza Geza. Geza Geza. Yes. I get it. Yes. Koro Mheshimiwa wamuke amuka. Erokamano. Ang'eyo ni jopiny kamoro amora ma gintie gisekwayowa ni kelnwa Mheshimiwa Amilo Gesa Gesa mondo olos kodwa. Ang'eyo ni kama gintie gi mor kabisa. Erokamano. Koro wadhi mna chake gi wach mar BBI. Ang'eyo ni mano e wach ma sani omako piny. Makati iluongo ni ber biro irwa. Ber biro irwa. Yes. Iwinje Nyakoramogi kuom okil kamaloka Amilo Gesa Gesa, ber biro irwa. Yes. Koro Mheshimiwa kowacho ko ber biro irwa kata BBI. E juma mokalo, doho mamalo ne ochungo duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC kuom dhi nyime kod tayo chenro mar bago ombulu mar paro ewi BBI. Bende iparo ni ma dhi chungo kata chocho chenro mar loko pen chike kokalo e BBI e pacho kae? Gima ne doho maduong' owacho en ni ochung IEBC mondo kik tim referendum. Mano komono BBI process ma pod dhi mbele sani mondo dhi mbele nikech poka wachopo sa referendum. Sani gima ne dhi mbele en ni county assemblies ne kadhe, ka county assemblies osekadhe kore kikele bunge, ka bunge osekadhe ma National Assembly gi Senate kore kikele ne jopiny ne referendum. Omiyo gimochung sani en process ma ne nyalo biro kata dweche ariyo mabiro. Kapok sechego chopo, wabo kwayo kot ni mondo oyie winj wach mapiyo nikech okwane ka gik mokele mbele kot gin gik manigi ratiro. Nitiere jok moluoro mok dwa ni mondo gichimre gi jopiny mondo go kura nikech gineno ni kogo kura to gini dhi kadho to gidwa ni mondo gini ochim kura. Wakwayo gi mana ni ka gin joma nigi ratiro adieri to giwe jopiny ema mondo amua nikech nyocha giwacho ni chuno go jopiny to koro en gimitero ne jopiny. Gimitero ne jopiny ema amua. Moko kuom jogo mane otero ywak makama e nyim doho wacho ni ne ok olu lai malong'o mar loko pen chike kikadho kuom BBI. Moko ne wacho ni ka gitiyo kod popular initiative ne nitie chike. In kaka achiel kuom okil kamaloka moluore e pacho kae, iparo ni en lai mane ok olu kane iloso bill mar BBI ma jogi wacho ne kada bed ni ne ntiere laini mane ok olu kaka okil kamaloka danyiso party mara kaka ODM. Lakini nasomo mayudo ni laini midwaro kaka oromo tim nolute. Aparo ni gima chando ng'eny ji. Jomoko paro ni oromo nwalu process manwaluo kane igolo katiba te. Yes. Ikelo manyien. Katiba masani oloso yo minyalo kel godo lokruok matindo i katiba. Yes. Kata waluongo na amendments. Yeah. Sani gima watimo ok ni we are not overhauling the constitution. Ok wagol katiba te mondo wakel manyien. Gik mang'eny mantie katiba masani ng'eny gi actually dong mana kaka geno. King'iyo weche mochimore gi mag law, onge ng'ama omulo wach law. King'iyo weche mochimore gi ratiro mar jopiny, kaka komaki, kaka oromo bed ni idil kodi koteri e kot, mago onge ng'ama omulo. Kata kaka haki mar ng'ama miyo, mag vijana, mag jodongo, yote onge ng'ama omulo. Omiyo kwa gol katiba oko te. Joma dwaro ni ne gidwaro ni mondo tigi gi process manotim kane wakelo katiba manyien 2010, dwaro ni waluw system no mane iluongo kia delegates, mane ji bedo piny. Mano onge katiba masani. Katiba masani
nigi processes mopogore miluongo ni popular initiative, nitiere parliamentary initiative. Ma ok en parliamentary initiative, ma en system. Parliamentary initiative tiende ni nitiere moko ma jo bunge manyalo timo kende to boruma ruma. To nitiere moko mineno ni dongo ma iduoko ne jo piny, tiduoko e yo ma wakawni, ok duoko e yo ma kendi chak iluongo delegates. Omiyo gima nyalo nyiso gi ni gisom katiba maber, kaito giwek bedo gi nostalgia. Akia ni nostalgia ni tiluongo gi dholuo nang'o, nigi gombo mar manosekadho. Yes. Chik man wakelo ni okelo kaka ne time, chalo kaka dang' apim niya ni ing'ama duong', or minewa kata kwerewa dwaro ni mondo koro wadogi kaka ne timo gik moko chon. Nigi ywago ni yawa maduong' di koro pod igolo leke wa auchiel. Nogol ndalo ka sani koro katiba okelo yo minyalo thiedh go ji moko gol leke auchiel. Gin gidwa ni mondo gol leke wa auchiel mondo koko chuonwa yath kaka sani korona donjo ni. Ooyo, piny masani ka tuo nitie tikawo mana abuog rombe gi emiumo go umi, ok igol leke di auchiel kaka nwa golo chon. Emane nostalgia mawacho ni gin kaka de ging'eye cha, kaka giparo ni pod entie nyaka sani. Piny olokore sani. Mana kar dhogi no iwacho ni gin kod gombo mar gik manosetimre chon, gin nostalgia about gik manotimre chon. Moko kuom riwruoge ma kedo ne ratiro mag oganda kaachiel kanyalo luongo nyingi Linda Katiba, motelne kod jatend migawo machon mar chike mapachokae nyadendi Martha Karua, otelnegi kod David Ndii. Ne giwacho ni ma ok en thuolo maber mar timo lokruok ne pend chike mapachokae, mwadeno dho ngere ni constitutional moment, kaka usebedo ka giwache. Giwacho ni constitutional moment wuok ga kuom jopiny, to mae en gima wuok kuom jotelo ariyo, wuok from political class. Inyalo wacho ang'o e wach maka? Mano mana adok mane wach manyisi cha. Constitutional moment magiwacho no en kiloko katiba te moromo beni wuok kuom jopiny. To kwa timo amendments matiende ni migolo matindo gi wuok kata kuom mjumbe achiel. Sani kidhi e bunge masani, wan tiere nyaka joko mapingo amendment gi nigi chike magikelo sani mondo lok katiba. Kaka Gladys Boss Sholei. Nitiere chik mokelo mondo lok katiba. En dak noritie constitutional moment no. En nokia ni nitie constitutional moment dak noter ne jopiny. Wan nyaka gi Jeremiah Kioni, wan nyaka gi Adan Duale be mapingo ma mosekelo amendment go ding'wen. Waluongo ni Duale 1 nyaka Duale 4. En dak norite constitutional moment no owuoge kuom jopiny. Emomiyo awacho ni magi joma nigi nostalgia, gin gi gombo ni kaka ne chon wagolo leke auchiel ka, wamed golo leke auchiel. Sa osekadho magolo leke auchiel. Sani chik nyisowa kaka inyalo lok katiba, unless ni wadwa kawo katiba no te to wagolo waketo piny kato wakelo manyien. To ka ok wagole te kaka miyo we example, kaka kar pesa ng'enyne en mana kaka en no. Revenue allocation gik moko bila go te ni kare. Kaka iyiero ji mag county ni mana kare. Kama pogruok nitie kende en man mine. Omiyo onge gima kuom katiba kane wanyalo kwano katiba ni wan nyaka par. Lokruok matimo ok chop kata achiel, ochopo 0.5. Matiende ni 9.5 ok omul. Omiyo constitutional moment does not arise. Ni kuom 0.5 amendment machiel achiel gi nitie kata moro mane Honorable Kalumo kelo mano dwa kadho nodong' mana kia ni ji 7 to ne kadho mane omako jo wabunge. Nodwa kadho mane idwa chor godo last time kinde mar bunge. Nodwa kadho ji mana 7 kende ema notamo bunge yudo. Koro kade mano kadhi dak degi kwer ni dak nwarito constitutional moment wabunge te ne dhi kadhe. Ageno ni giwinjo amilo gesa. Mheshimiwa, kapod wan mana e wach mar constitutional moment kata kinde mar loko pend chike mapachokae, kweth motenore kod jalup ker William Ruto manotanga faction ka wang'eyo kiluonge osebedo ka wacho ni ma ok en thuolo maber mar loko chike kata ok en priority sani. Ni kar loko chike to piny owacho kaachiel kod jotelo mapachokae dobed piny mondo ne kaka ginyalo bero uchumi mapachokae
mano kethore kalore kod much matuo mar COVID-19 miyo rowere tije kaachiel kod ng'iyo chandruok mag oganda mapachokae kaka lakteche. Inyalo wacho ni gi ang'o e wach makama? Anyalo wacho weche ariyo. Mokwongo en ni William Samoei Ruto, ma Deputy President ma Kenya, Yes. osebedo consistent e opposing constitution. Yes. Kane wachako ma 2010 cha. Kiparo maler en wachako kode ma en actually nikech ndalogo pod ne en kodwa kanyakla. Ene mane en duondwa kanwa wuoyo Naivasha. Ene manwa yiere kaka duondwa mane wuoyo kanwa sebet mwawinjore oko kendo nwaromo ga e od Mudavadi nikech en gi od Great Rift Valley kama nwarome. Nwaromo ga gokinyi twawinjore twawacho ni mae stand marwa. Miene manodhiro wachwa. To kanwa setero mwatieko mopuodho mowacho ni ber kowuok oko nodhi mopingo. Maene manotelo ne no campaign. To sama notelo ne no campaign gi ne nitie gik manosiemo manowacho ni richo. Nwawacho ni bang'e waboloso. Sani koro chopo bang'e no. Tadwa wacho ni kata in between nitiere moko mane ma kanisa mane kanisa oywago. Mawane mawadhi mwaloso ndalo mane waloso go en owuon na okobiro mito wacho ni asiro gigo nikech mage momiyo na pingo. King'iyo article 26 mar katiba an nakelo chik miluongo ni treaty making and ratification nikech ne wasingo ne jopiny sama ne wawacho machacha. Omiyo wan mwasingo watimo. En tich motimo, en orito to bede kona ni kwa wacho ni ma odhi mbele to pingo. Koro ka nikech no wacho ni nitiere 20% mane richo ka. Andabo nyisi achiel kuom 20 mano kodwar en parliamentary system. No wacho no kodwar presidential system, odwa parliamentary system. Sani mane mwakelo. En okoni mano timing rach. Mondo kik wakel mano. Adwa nyisi ni onge sama no yo timing maber. Kata wakele mana next year kose tim yiero obo chako kelo excuse. Moro bo wacho ni ng'ato nitie ma yie wiye odongo ahinya koro kik wakel katiba. En obo yudo any excuse. Yes. Mane first thing. Second issue. En ni ka wawacho ni uchumi rach. To nyaka bede formula kata yo ming'iyo godo kaka iloso chumi no mondo chumi obed maber. Ok wabibede kona twakawo baton moro twadiyo ni to chumi bedo maber. Achiel kuom formula minya losgo chumi mondo chumi obed maber en ni wakawo pesa ma ondik ni 15% cha twachoro obed 35% ma chopo ne jopiny. Ka 35% ochopo ne jopiny, it means ni wawach kaka chiwo example Homa Bay County. Sani wayudo only 15%. Ka 35% ochopo, joma timo contract gi county dhi yudo chance mamedo timo contract gi county. Joma timo supply, joma loso ndara, joma gero udi mag osiptende midhi kel pesa dhi yudo. To sama pesa no chopo medore no jopiny. Jo county wacho ni nitie jomoromo gi ndiki to pesa onge magindikogo kaka ECD teachers, kaka jo askari, kaka officers madongo. Ka oyaw mano gidhi ndiko ji. Mano direct. Aya wadhi medo mine e bunge sani. Mabe giywago nok gidwar yet ndalo kane giwacho ni nikech mine no mi mana 47 kende o gidwa support nikech noromo mine mang'eny. Sani kwa miyo mine mang'eny nwadwa miyo mine mang'eny ahinya. To yet ko mine adwa mana goni maths manyocha kana timo to ng'ato nyisa ni an gi kwano mabandia. To kwano to be ang'e ni natimo chon nakadhe na yude distinction ok na fail ok na rem. Mano kwano mane mheshimiwa? Kwano mana ma ji time school ni natimo ok economics kata economics batimo A levels. To kagoni kwano nikech an ng'ama in the development sector. Yes. And in the development sector ok wang'iyo gi gik moko ma complex ma wadwa timo ni gik moko ma lich ahinya. Wan wanyisi mana kwan madonjo ni kuon ni e mesa kosonge mesa. Koro adwa goni kwan. Wan kaka wabunge kama ntie ni sirikal oyiena ndiko ji madhi 30. Ka wamedo mine 70. Kata wachiwo example ni wachiwo mine 100. Mano tiende na ndiko mine 100 times 30 mano jedi 3,000. Kuom ji 3,000 gi mondike gi gin be gidhi gichako gindiko jomoko. Joma gindiko gi be chako ndiko jomoko.
Mano wandiko jadi. Nago kwan ma yudo ni gini kadho mana millions. Koro kwa wacho ni wadwaro employment, o ma direct employment, nikech jomokele bunge gi ondike. Gin be gindiko ji. Joma gindiko gi be ndiko jomoko. Kubedo renal effect kodhi kamano. Kami very basic example, an kama mana jatija achiel. Adwa nyisi ni jatija achiel nyaka jatija maot ondiko jatich. Mondo samo biro e oda, embe joka rito ne nyithindo. Mano employment. Ng'ato kada nyiso to wacho ni mago gik ma basic manono. Basic nade ta nang'e ni nitie ng'ama ndiko mondiko ng'ato. Sama ndiko no ochiemo, ochulo rent, mondiko cha be chiemo, chulo rent. Wayuago employment in some ways, jomomed ndikgi be miyo ji tich. To 35% cha be komedi to dhi konyo ndiko ji piny. Sani endi kendo BBI wacho ni nitiere loan midhi mi joma tindo, timiyo grace period mok chulgo pesa. Mano chako ndiki ji tich. Nitiere yore mang'eny ma BBI wacho mabokelo spur back economy mondo duoge wang'. Ang'e ni another argument magiwacho ni nikech sirikal nyocha ok chiw 15 mane penjo ma biro penji but isew wache koro lerna lera jo koro we alerni. Jomoko ywak ni nikech 15% ni ondiki to ok yudre. Kata kogole to kele wang' sa. Kata kokele wang' sa to mwishowe odhi chopo. Indang' iwach niya ni nikech ng'ato omiya ahadi ni abomi chiemo. Diher ng'amuko ni nabomi chiemo to komiyi atol oroko nobomi chiemo to omiyi modeko. Afadhali omiyi modeko to iyudo. Mane momiyo wacho ni sirikal masani nikech president nyocho nyisowa ene wuon dala ni jomen go en gi jokuoge. Koro jokuoge gi kwalo waneno Kimwarer gi Aror Dam. Ka gisekwalo makoro pesa ma sirikal ochiw chendo to giywak ni pesa no onge. Ka wayudo sirikal malong'o to tiende ni kuon ma pesa ni gologo ikwaloge dok tidino ka wan gi 35%. Tiende ni mano pesa duogo donjo ne jopiny. Omiyo wan kaka josheria wawacho gi nitiere gimoro miluongo ni maximum equity. Matieni kibiro ir sheria tibiro ka okin jamakosa nyaka ibi gi lwedo maler. Gin gibiro kwayo ng'uono ir jopiny to lwetgi ochido. Ginyiso jopiny ni gini ok dhi konyo to gin ema giketho mondo kik kony jopiny. Omiyo jopiny dwaro notang' negi. Ka loso mane iwacho mane kero owacho ni piny Kenya wito omenda maromo bilion 2 odiochieng' kodiochieng' weche mag mibadhi. Jomoko osebedo ka wacho ni ang' momiyo ker karo ka okang' mager ne jok ma yako pesa oganda manene piny owacho mage. To usiko biro loso kod jofwamb weche unyiso jopiny wan ka jopiny dwa timo ang'o. Ang' motamo ker Uhuru Kenyatta ka okang' mager nikech en ye ker kar loso gi media pile ka pile. Aparo ni ntiere okang' moko mosekaw. Mokwongo okang' mosekaw uneno nyaka joma ne nitie treasury Henry Rotich gini nosetere mbele mapok notim nyaka nene nokaw minister mantie kar sirikal matiyo moter. Joge Aror gi Kimwarer be moko ter. En mana ni shida mabedo ni jakuo mariek ok chimre gi kuo direct. Okawo jomoko ema kwalone emotiyogo. Koro en oberore mbele ji to joge to oro. Koro omiyo ker maduong' kata dwano mage. To koro mondo chimre to ng'e direct ni inte mitima inte mikwele to jogi gi ema ginyalo yudo. Sani wayudo nitiere jok moko modin pesa kuom gi mang'eny. Wan kaka wabunge wang'e pesa mwachamo to gi gik mwanyalo timo. Wan gi wabunge manyoche kodonjo ma sani timo their first term. Kineno gik maging'iewo udi magin go tipenjori ni to negi muko goldi kamoro. To en adieri negi muko goldi mar jopiny. Moko kuom gi wawuoyogo nikech wan kod gi e bunge ginyisowa kaka wuoyino nokonyogi sama ne pod omiye nyopodene e sirikal
nyo gimuko pes jopiny ka gitimo go dwachgi. To koro gima en owuon otimo, odhi oketo jomoko emotude tol jomoko matindo tindo. Ae en odhi odirore gi chien. Omiyo wadwa ni mano ji nyaka ng'e. Ae bo nyaka wang'e ni jogi be gogo siasa. To ka gigogo siasa, to nyaka ker be nyaka ng'e kaka otimo balancing. Nikech en kodhi omuomore gi kichik to jogi to gogo siasa. Koro mondo onere ka gima kodhi olawgi ni oilawa mana ki siasa. Yet gik manyiso to nyiso ni nokwal. Koro report mar BBI kech midhiero mar mibadhi en achiel kuom midhiero mose duoko uchumi ma pacho kae piny mokalo. Inyalo lero ne japiny maneni sani ere kaka report kata bill mar BBI dhi kedo kod mibadhi e pacho kae? Report mar BBI wacho ni koro weche mag mibadhi go idhi kasgi kabisa mondo deal kodgi mapiyo piyo moloyo kaka wadil kodgi sani. To moloyo kaka BBI wacho, aparo ni gima nyalo konyowa kaka jopiny en kuhakikisha ni wayiero jotelo malong'o. Wan jo Kenya wiwa wil piyo, wachalo njiri. Njiri gi dholuo cha donge en mana njiri. En njiri. The Wathog. Waringo kwachopo kacha to wiwa wil. Wang'e ng'ama osekwalo Kenya ka koro donjo irwa, omiyowa pesa moko matin e kanisa, ni ma ng'ama Nyasaye oro. Ng'ato ok nyal kwalo dheri, to kosekwalo dheri, to nyiedho chak, to miyi kuom dheri, tiwacho ni ma ng'ama long'o miya chak amadho. Oduog dheri, mokawe otere e kot. Ker bende e weche mag mibadhi osebedo ka chayo mokalo doho ma pacho kae. Ne ema osebedo ka chocho chenro mar kelo ratiro kata kedo kod mibadhi nikech injunctions mang'eny ma doho chiwo kiseche moter kes mar mibadhi. In kaka okil kama loka kod jalony mag weche mag chike, inyalo wacho ang'o e wach makama? An gima wacho kaka okil kama loka madil gi gige ratiro kata human rights. Anyalo wacho ni injunction kende to ok rach. To gima rach ni injunction en gima iluongo ni temporary. Oromo bed mar saa matin. To Kenya sani ng'enyne koro watiyo gi injunction mar mono gik moko dhi mbele. Kaka nyalo chiwo ni example, kowere kata weche mibadhi. Sani jo Jubilee nyoriembo jogegi ma ok ochimore gi party, joma nogwel moko ochimore gi senators auchiel. Gisedhi giringo giyudo injunction. Ma ok rach, iyudo injunction mondo oyal kes, mondo wach ni orum. Koro gima gidwa timo en mana injunction nyaka higa mabiro. Mondo gi frustrate ratiro. Gima na nyalo kwayo ni mondo courts ohakikisha ni injunction itiyogo mana mondo omi ng'ato kik hinyre, nikech injunction be kata king'iyo chik malong'o oromo bed ni chiwe kaminyalo wacho ni idhi bedo gi gima iluongo ni irreparable damage. Irreparable tiende ni en gima nyalo hinyi maonge kaka iloso. To ka koro wawacho senators moriembi, kata koriembi mibedo oko, to kot odhi amua ni noriembi marach. Onge gima irreparable kanyo, nikech gima ni dhi luso en mana sit mari, kom mari, ma en matiende salary. Gi gik moro miyudo achiel ariyo. Ok mano koro gige mikawo tiduoko ni. Onge gima irreparable kanyo. Okay, unu bende kaka okil kama loka ma pacho kae, usebedo ka uyudo seyo mokalo ka oganda ywak nunu un maseche ma jotelo motud kod weche mag mibadhi otere doho, to upong' udhi kedo negi. Yudo ka nitiere a battery of lawyers ma odhi kedo ne ama dok ni jatelo ma otere nyim doho kod weche mag mibadhi. Kendo giwacho ni unu bende ok usechung' kod oganda e kedo kod weche mag mibadhi e pacho kae. Inyalo wacho nang'o? Gima nyalo wacho en ni jopiny be nyaka ng'e ni katiba manwakadho 2010 wacho ni ng'ata mobedo accused en innocent until proven guilty. The fact no ter ng'ate court ok onyiso no ja makosa. Nyaka yale, makose yale, kore kipuodho ni ong'ama rach kata ong'ama ber. Chik bende wacho ni ng'ama obedo charged oyiene bedo gokil kar namba mora mohero. Omiyo an kata lawyers odhi mana 50 mochungi ng'ato onge rachne.
an gima nyalo wacho ne do ni kata ka ji obiro 80 gima mondo watim maber malong' en cases mondo yal kendo tiek piyo ywaruok gi cases nikech kata wan opuonjwa kaka okinde ni justice delayed is justice denied. Kideko gitieko giyalo to tiende ni kata kore yal mitieke bang'e to onge ratiro. Ratiro yudore mana koyal motie kaka sani endi nyoro gotieno nyadwa nindo mondeko ka pod achiko ita kaka iyalo president machon mar America miluongo ni Trump. Trump nye kowuok ka tarik 20 to dwe mar achiel to sani endi pok wachopo tarik 20 dwe mar 2 to already jo senators ma Congress noseyale mo opuodho wachno. Sani koro yale Senate ka gitieko kendo gichimo court. Tiende ni gi move piyo makiyalo gini ka Trump ne rach to ji neno rachne kaka moko nyowa kwang'eyo gik moko mane gitimo onyiswa nyaka kaka nokawo ng'ato modhir mogomo onegi police. Mano nyo ji kia koka ji buok ji wacho kare gini ne lich mana kama. Kata wan wang'e no rach to ok nwang'e ni no lich kamano nikech ang'o notim mapiyo. To ka koro wawuone gini ni kelo next year kaka Kenya ka sani kimulo weche moko machon to ji wacho ni wago giko ne wich osewilgo to wich kosewilgo to tiene ni jok manotimo marach ka bong'eyo ni wan kata otim gik moko jo Kenya wich wilgo omiyo jodoho gima nyalo do maduong' mar Kenya wacho ni gima gitim gihakikisha ni cases odhi mapiyo. Omiyo moko kata ni injunction kata lawyers ni chungi ng'ato go mago to ratiro mar ng'ato. Yes, kapod wan mana e doho nikech alos kod achiel kuom okil kamalo kamoluore pacho kae. In kaka jalony e weche chike, BBI loso ewi chugo duol mar ombudsman. Kendo jolony mopogore osigolo paro mopogore e wach kama ka thoth gi wacho ni chugo duol mar ombudsman di ketho independence mar doho ma pacho kae. In kaka okil kamaloka iparo ni chugo duol mar ombudsman kaka okete i bill mar BBI di ketho independence kada tije mag doho e pacho kae? Ok apar ni dhi ketho. Gimomiyo ok odhi ketho en nikech kaka okete en ni ombudsman ni en ng'at ma bokawo maoni mar jopiny to biro ne direct kech ji mang'eny thoro luoro judges. Koro kaka jesino be jikia ni kure. Yes. Otiende Amolo jaod bura mar Arieda. Neno ombudsman mar jopiny. Kendo ji ne dhiga ire momiyo kata ji ong'eye kabisa. Ji dhire ni sirikal dhi kodwa marach kagika. Wan gi amsadek mag sirikal. Wan gi gimiluongo ni judiciary. Mano doho. Wan gi executive motene gi piny owacho president. Wan gi parliament. Manitiere gi senate to gi national assembly. Ma jood jobura. Koro gina adek gi. Koro gima timore ni yudo no ombudsman nitiere mar piny owacho ma otiende Amolo ne nitie kendo duonde ne winjore maber ahinya. Parliament ombudsman mare en japiny ma kokitimo maber kaka wan wadhi chomo jopiny next year kokatimo maber tidhi wita oko. Mar adek wan gi executive judiciary yes. Madoho. Koro ng'ama jopiny chimore go direct ma ombudsman mar judiciary ma wacho ni judge ni odhi marach, judge ni dhi marach, judge ni dhi marach. Ma ji nyalo wacho ne kisiri. Ochalo jok ma dhi confess mbele Father Catholic. Koro kise confess to en ng'ata di achiel. Otero gini Judicial Service Commission. Ng'ata achiel kende ni gipimna ni ere kaka onyalo overrule galamoro mar JSC. Aparo ni mago gik mage kisungu waluongo ni paranoia kata lek maonge kore. Buogruok maonge kore nikech en ng'ata achiel gi kura achiel. Onge kaka dango loji man kanyo te nikech oyiere gi president. To ok mana mano kende, wan go offices madongo moyiere mana gi president. To the fact no yier gi president no ok osemono gitamore chimore gi president. Ng'ane kata
Chief Justice be noyier gi president kata ka ni nitie process madhi to mwishowe ng'ama chiwo ne go ahead en president. Wan gi kuonde mopogore opogore moyier gi president to mano ok mean ni ok gin independent. En mana ni nyaka wahakikisha koro ni ng'ama oyier en ng'ama nigi rekod maber. Ang'eni anyalo kwayi mondo ikaw kata thuolo matin mondo iler ne nyakwara mo gima neni sani. Ang'eni thoth oganda ok ong'eyo ni apisi mar ombudsman en apisi matimo ang'o. Inyalo kawo dakika achiel mondo iler negi ni apisi mar ombudsman mwalose ni gisewinjo mana ka josiasa lose kod jogo molony to en apisi matimo ang'o. Ofis mar ombudsman ma wawuoye ni en dang' awach ni ng'at ma chalo ng'ama tetea ne jopiny. Matiende ni joma ng'eny dhiga e court gi cases mopogore opogore. Moro ng'ato mailo, moro ng'ato oketho ratich nyathini, moro ng'ato nitie yore mathoth ma ji dhigo dedo ka gidwaro ratiro. Tiyudo ni seche moko kidhi to ng'ato nigi pesa mang'eny maloyi to dhi chiwo pesa kato kes ni ok dhi maber. To nikech ng'ani ema yali, in inyalo dhi chiwo complaint kanye. Koro ma en ng'at ma bokaw complaint kuom ofisa matiyo e doho modhi marach gi jopiny mondo hakikisha ni gige jopiny otime yo moriere. Mane tich ombudsman ma judiciary. En gima long'o, en gima ber, gima dhi konyo jopiny. Ai lere maber, aduoko ni erokamano. Koro mheshimiwa ka wadhi ang'en director mar Ranyisi en Sao Niang, ker kane loso e kinde nyasi mar kowo min jatend duond od bura ma ANC Musalia Mudavadi, Mama Hana Mudavadi, ne owacho ni en kinde maber mar mondo oganda machielo mondo tel ne piny Kenya. Ka owacho ni ogendini ariyo kende, jo Kikuyu kaachiel kod jo Kalenjin ema osetelo ne pacho kae nyaka ne piny Kenya yudo loch. Inene na jomoko osebedo wacho ni ker iyiero kod jopiny, ok iyiere nikech owuok idhoot machielo ama owuok idhoot makama. Iwacho nang'o e wach makamano? Gima nyalo wacho en ni ker nochako debate maber moromo be nwawacho Kenya ka. An awuon kata kapok nadonje bunge na wuoye wechegi. An ung'e ni awacho ga gik moko kaka en, ka black to black, ka rateng' rateng', ka ber to ber, ka rach to rach, awache kaka en. To nasewacho chachon nyaka sani, nyaka king'iyo chik miluongo ni National Cohesion and Integration. Yes. Matieni en chik mawacho kaka oromo bed ni iketo gendni duto kanyakla. Iketo gendni duto kanyakla mondo ji oyut marom, mondo ji bende one ni gin jo Kenya. Ane mana telo ne kaka chairman mane loso chikno. Kendo ane mana kelo wach mawacho niya ni kamoro amora e Kenya ka ofis kofis nyaka bedie ni at least 30 kende ema bedo kabila achiel. An awuon ema nakelo. Omiyo gima president wacho ni en gima an awuon asebedo consistent kawacho ni ka wan gi country ma wane gi tribes madhi 43 to ok dang' wabed abeda ni wawacho ni jopiny ema yiero jopiny. Ka jopiny yiero to wan gi kabila achiel mang'eny moloyo. Tieni kabila ni ema dwa rito ji nyaka chieng' gi chieng'. No, an ayie gi gima ne sirikal owacho no ni nyaka koro wayude yo ma kabinde mamoko bende nyalo yude kaka gitelo. Mano ok tiende ni wacha okuche, mano ok tiende ni wacha Kalenjin, mano tiende ni wahero 42 kamana kaka wahero kuche gi Kalenjin gi. Omiyo nyaka ging'e ni mondo jo Kenya obed gi gima iluongo ni cohesion, ja Masai nyaka ng'iye ni gimbe ginyalo yudo telo, ja Turkana be nyaka ng'e ni ginyalo yudo telo, ja North Eastern be nyaka ng'e ni ginyalo yudo, ja Luo be nyaka ng'e ni nyalo yudo telo. Kwang'iyo andawinjo ka jomoko wacho ni wawacho to gino onge BBI. Mana dieri, the fact no onge BBI ok ochuno ni ok nyal time. Wan gi countries machalo kaka Switzerland ma ok ondike e katiba to ong'ere ni ma kata ok owachi, kata Nigeria time ma ok ondike e katiba ni ka wang' ni odonjo ne jo North, next time odonjo ne jo South. Iwinjo kama kelon. An natiyo kaka jaod bura ma Pan African Parliament
kata bunge mar Afrika mzima. Atiyo kaka jaod bura kuro. And nokondike chik to nong'ere ni kawang'ni odhi e Southern Africa to next time odhi Central Africa. Okoa Central Africa to odhi e pinye mamoko. Omiyo kata mana manyocha machiegni ni ng'at moa Central Africa nyocha ka nose timo tamne to koro dwa chuore ni nyaka chak nuoe. Okelo wach maduong' kendo koro ji okere kabisa ni magi gimiluongo ni gentleman's agreement. Ok wandike piny to ong'ere ni mondo wabed kanyakla. Gini nyaka luore. Omiyo kata an kana dhi kuro nang'e ni nanyalo bedo president makuro. To ok nanora nadonje nikech sawa ne pok ochopo. And in the same manner wanyalo timo Kenya ka. Wanyalo luoro ma ok ondike. Kwa wacho ni ka koro king'iyo kind osiepewa ma Kalenjin gosiepewa ma Kikuyu. Yes. Kind gi giwegi gisebede telo makoro loyo higni 50 gi wiye. Yes. Koro ka higni aparo ni ndalo moko kan watimo campaign mar Reloaded gi Bishop Wanjiro, ndalo man watimo cha ema nowacho ni 50 years is enough. Noko ni higni 50 oromo. Ka en owuon masani en tanga ema nong'eyo kende ni Nyakikuyu nong'e ni higni 50 oromo. Sani tang'o mamone wacho ni giromo. Oromo mondo jomoko boyude kinde mondo botere. Erokamano mheshimiwa, ka watieko oganda osebedo ka penjo wani mheshimiwa Amilo Gesage setiyo no maber kabisa ka jaod bura. To ok wang'eyo ni e yiero mabiro ogeto kom mane inyalo kawo thuolo mara mondo los kod nyakwara mogi mane ni sani into iparo nang'o yiero mabiro igeto kom mane. E yiero mabiro adhi chung member of parliament ma Suba North. An gi programs gi projects matimo madongo madwani mondo atieki. Kasetieko kore ka bong'iyo na nyalo dhi kanye. So miyo sani adich gitiyo Suba North. Mar ariyo an gi legislative ideas ma pod atime bunge madwano kadhi. An ga ng'ama very focused. Kamoro amora kadonje atimo gimiluongo ni strategic plan. Tiende ni madwani kadonjo ka akanyaka ka ang'o mabobet na asetimo masetieko. To gik manadwaro aneno ka terms adek ema nyalo timo manyalo kadho. Nitie chike madwa kelo aneno ka parliament masani temo yware nago kaka mag mine maonge nyithindo machal kaka an mondo yud kaka nya yudo nyithindo e yo ma gi technology. An gi chike madwa ng'iyo kaka wakonyo sectors mopogore joma chuo masani to athoa ni nikech gimuonyo yedhe ni gidwa konya pese matindo gi. Akelo chike makonyo joma chuo mondo kik bed ni pressure moko hingo gi ahinya mago pok atieko. An gi mang'eny nitie mang'eny masekadho kaka chike ma omako jonam. Nitiere chike momako ji mopogore. An gi chik ma omako nyithindo be ma pod nitiere kanyo. Omiyo an gi different programs e od bura to gi mbita sani agero Kenya Medical Training College, adwa gero Teachers Training College, agero TTI, adwa nachaka ager colleges ariyo nikech adwa ni by the time atieko ward ka ward nigi college achiel. To aneno nikech weche moko ariyo okwongo napa ni nanyalo tieko wang'ni to weche moko ariyo nyocha nokethonwa momiyo sani effectively watiyo higni 3 kende. Mokwongo kane wadonjo to higa mokwongo nikech ywaruok nobede matimore gi yiero mwadok e yiero maandamano ne wan gode e ndara mandalo mang'eny. Omiyo higa achiel okadho ka ok watiyo malong'o. Sani corona nochako chamo higa mar 2 to romo be nwatime higa 5. Omiyo effectively watiyo higni 3. Omiyo programs manatieko manadwaro ka pok orumo koro adwa natiegi next parliament kore ka bo wacho nadhi kanye. Ageno ni giwinjo maber thuole mong'ado lakini wageni ka Nyasaye oyie pod wabiro luongi iduoge Lolwe TV mondo iler ne jopiny to moloyo jood bura ma Suba North chenro misetimo kod chenro michano timo tok yiero maduong' mabiro. Kapok watieko maybe nyalo kawo thuoloni mar mondo ilos ichiw ote mari mogik ne nyakwara mogi mane ni sani. Erokamano. Ote manyalo chiwo ne nyikwara mogi mogik en ni aneno ka wan gi vijende matindo
matindo wuok maparo ni gidwa some mang'eny moloyo jo mosedhi mbele. Miyudo ka gikelo agenda mopogore, pachgi dwa ringo matek ahinya. Wadwa kwau kakonagi ni dogeuru mos. Ok unyal ng'eyo mang'eny moloyo jok manosedhi mbele. Iwacho ga ni jarikni jamuodo nyoyo gi kuoyo, weuru rikni ubo muodo nyoyo gi kuoyo. Nyasaye ogwedhu. Erokamano ahinya mheshimiwa, waduoko erokamano kuom kawo thuolo mari mar biro e Lolwe TV kendo twak kod jopiny. Waduoko erokamano ahinya. Erokamano. Nyakoro Mwaga Jwang' iwinje achiel kachiel kuom okil kamalo ka Millie Odhiambo, jaod bura ma Suba North, kama otwak kodi e weche mopogore opogore BBI kaachiel kod siasa ma pacho kae. Nyinga Chris Owino, warom kendo juma manyien. Oriti masani. Thank you.